Kamano geno kanyo ni Rio Makare kama mora ma intiere en thuolo makende mabede chokoro moka en odiochieng'ni ma kawuono. Chenro en mano mar chuny wach mana kokalo wang' jowi mari mar Kala TV kama tai en an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam. Ageno kanyo ni intiere makare, ageno kanyo ni ichiew makare okinyi ma kawuono kendo isebedo kodwa nyaka ne wachak kanyo gi chenro eko mar sulwe mokinyi nyaka sani koro wachopo e chenro machielo. Kawuono en odiochieng'no mar Friday tarik 17 dwe mar Ang'wen higani mar 2026 kaka pile wasebedo kwatimo chenro ne kochakore kanyo saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng' kendo wasebedo ka wataye kod an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam. Omiyo kama moro ma intiere amedo rwakeni machiegni. Inyalo yudowa e mbui marwa mar Facebook mano mar Kala TV Live kendo inyalo chwalona kanyo ote mari ka in gi ote moro amora madigo mondo michwalnwa kanyo. Inyalo chwalona e mbui no ero mar Facebook Kala TV Live. Bende inyalo yuda e mbui mara mar Brenda Agenyo kachiel koda kamano marwa mar X Kala TV, mano mar YouTube Kala TV kachiel koda kamano mar TikTok Kala TV. Yudo wa kuonde goeko achiel kachiel. Kaka pile ma en chenro mabende waloso about weche goeko makoro to kwako piny Kenya mangima kendo muli kendo kachiel koda ka an. Odiochieng'ni ma kawuono bende Nyasaye akawo thuoloni makende mar rwako wendowa e studio magwa. Oyawre Brenda. Ichiew maber. Achiew maber. Amor ka itiyo matek mondo michopi e wang' jowini mar Kala TV odiochieng'ni ma kawuono. Yes, Nyasaye omiyo wangima, miyo wa thuolo mondo wawuo gi jowa e chenro ma igwelaini. Yes. Erokamano. Maybe iwulri ne jopiny kendi inowuon ang'ini ka giwinjo nyingi gi confirm kabe awache correct adieri. Nyadichiel kendo ago erokamano ne Nyasaye gi Kala TV ma hosta kawuono. An iluonga ni Wycliffe Juma Obonyo. Nyingwa weche mag siasa wapako wiki kijana mdogo kaka jodala ong'eya. Yes. An ja Kasgunga. Kasgunga ni yudore Suba North Constituency, Homa Bay County. Koro amor mar bedo ka kendo arwako jo dalawa gi jowinjo mondo wabeduru kanyakla nyaka wachake nyaka watieki. Mana kamano bende amor kendo akawo thuoloni eki mar rwaki kendo ni machiegni wang' jowi mar Kala TV mondo mi watwag odiochieng'ni ma kawuono koda ka oganda jopiny mondo mi maybe ging'e achiel ariyo adek ma samoro nyalo bedo ni timore ka iloso kanyo kora iwinjo kiwacho kanyo ni in kijana mdogo. Yes. Nyiso kanyo ni in youths masani une vijende masani makoro to mako weche goeko mag siasa e pacho kaeri. Kamano Brenda, kijana mdogo ni en slogan mara. Yes. To in actual sense an mdogo nikech wang'iyo ni youth chakore from 35 kaduogo chien. Yes. To pod ayudora e kinde kanyo. Koro kalore gi lek bende man godo. Koro adani mondo abed ranyisi ma ka Nyasaye odhi okonyowa to atel mbele mondo ayaw yore mabeyo ne joma matindo wanyisgi ni nyalore. Yes. Gimoro amora mwanyadwaro ka weche mag siasa. Okay. Goero kamano kendo arwakni ma imed bedo thuolo odiochieng'ni ma kawuono ka watwaka. Wach ma okuongo mago ni mondo mi wawuoye awuoya mokuongo en weche goeko madhi nyime pacho ka rito ahinya wach maliet sani mar siasa en duond buch siasa mar ODM. Yes. Mokuongo you a member of ODM? I'm a live member of ODM. A live member of ODM. Registration and mamoko gote. Then kora mor kendo an gi thuolo mar wacho ODM ni nikech kija kanyo mar ODM to nyiso ni gini koro idhi lero nwago maler kendo wawacha yanga ma ok waluor. Where do you think ni ODM party nitiere gi seche gi eki? An kaka wiki. That baba is no more. ODM party gi seche gi eki nyalo wacho ni ODM party ni kuma nade weche goeko mag siasa. Ago erokamano. ODM awacho ni I'm a member. Yes. And onge party machielo mana sebede kopore party mar ODM. Yes. Nyaka na nyuola nyaka bede siasa. Currently ODM okanyalo wacho ni maber ahinya nikech yo maber mose siemno maber ma achiel nyaka nyo jaduong' Raila Amolo Odinga wewa pok oyudore malong'o. Namba 2 nitiere functions ma pok obedo kanyakla. Kanyo jaduong' kata Enigma jatendwa manyowewa kanyo wuok tiyudo ka nitie pogruok e kind ODM functions opogore man to pok akaw function an pod an ja ODM kendo warito directives moya kuom jotendwa. Gimosetimore chakre nyoro nyocha 1 week mokadho bende waneno ka kind ODM gi UDA
kako sebedo ga weche mag lenda gik moko ma ji lenda gi coalition midani mondo losi ahead of before 2027 ok wane kadhi maber kaluwore kata gi press conference manyogol nyoro. Waneno ka nitiere weche moko ma pod ok winjre e kind jo ODM, but jotendwa to ng'eyo moloyo. To ka giseng'eyo kamano gibiro expose nwa, gibiro nyisowa mondo gikonwa ni tang'o motimore tang'o mok timre. Ka ikonwa ni wa stop kamano to wabiro stop, ka ikonwa ni wadhi mbele to wabiro dhi mbele. So long as ni agenda mar joma tindo is considered, an mano kaka wiki gima dwa ni mondo for me to follow whatever direction mimiya party mar ODM will depend ni to position mar youth ni kanye, be nitie space mamigi table ka, because awacho ga ni we either be in the table or the table no nyalo break nikech wang'eyo gima wan bende kaka joma tindo. Kamano awinjo kocha kanyo ni ODM gi seche gi eki ODM ok ni stable, which is very true kaluwore gik ma osebedo kwa neno. Ang'o gini miparo ni maybe ka otim to maybe nyalo kelo duond buch siasa mar ODM obed makare, in kaka jakanyo no maybe in gi pachi moro ni maybe ka waluwo yo makama kata kwa timo kama to ODM nyalo bedo stable kaka ne en kane Raila ngima. An kaka member, an kaka wiki anya wacho ni koponi ji obedo together, nikech the problem omiyo joka nyalo kseyowa jokocha nyalo chayowa en nikech odwa ok ni kanyakla. Iyudo ka nitie jomoko baro koni, jomoko baro kocha, to pok yudo yo magiriwore godo. But I have an gi geno ni ke jotendwa gin able leaders, including even my governor ma Homa Bay kata Dr. Uhuru Odinga, gin joma dongo manyalo kelo wiji kanyakla. Luland ka chon wang'eyo ga ni kaponi weche tek e ot kata dala mora mora, tiyudo ka jodongo gi kata jaduong' modong' iluonge to kelo wiji kanyakla, to ji bedo piny tichiwo direction kuma ji dhiye. Koro an aparo ni koponi joma dongo go bedo piny mokelo ji te without something called an enmity, onge gimoro malaro telo, imiyo ni ng'ani owinjore gi ka owinjo bed ka, then wabedo gi democracy ma duto nyalo bedo mana kare. So in finality awacho mana ni mondo mi giluong ji jowa madongo, wan ka jomoka Professor Anyang' Nyong'o, wan kaka Agri Orengo, Bob Agri Orengo, wan gi Oburu Odinga. These are pillars mwang'eyo ga all along, kata jakom kane nitie ne luongo gi together to giloso wach ikono ji the right direction to follow. And that's the way to go. Nyaka ne migosi Raila Odinga wewa, wan pod wan gi kuyo koda kalit kuom Raila Odinga wewa poya nono. Waseneno ka pogruok mosebedo ni eki, this faction wacho mana ni Raila no wacho ni mondo mi walu yoni, jogi wacho ni Raila no wacho mondo mi walu yoni. King'iyo kit kaka ne Raila wuoyo maybe ndalone mogik makae to dhi yueyo mare mogik. Do you think ni Raila ne dwaro ni mondo ODM omed siko e broad based, koso no dwaro wuok e broad based kaka yando wacho ni Raila was planning to leave broad based makman no tiyo gi Sifuna? Gini king'iyo mos tiyudo ka kanyo Raila osetho to nentie a lot of personal interest. King'iyo mos kuom leaders wagi, ng'ato dwa wach gimoro ma favor his or her own interest. Mano wanya wacho gi dholuo ni dwaro mar ng'ato ka ng'ato, odwa wach gimoro ma favor ma miyo dwaro neno teko, either leadership or dwan ching moro yere kata obed jatelo e ODM ka. But in real sense Raila ne en jasiasa ma ng'ama nya rwako wuoche ne onge, nikech ne en gi way through. Koponi ma e dhot to Raila nitie dirisha mong'e ni kopono lorna dhot tadhi chikore gi dirisha jata wuok oko. Mamano character ma pok waneno ng'ama imitate iye ka. Koro ne nitiere Sifuna could even talk very negative kane jakom obedo piny gi ker. To bende gima time onge, be ok winj ka ilawe, to koro ma yudo ka koro bedo matek mondo mi jowa gi accommodate e wachni. Koro the problem en ni waket personal interest magwa piny to wabed gi interest ma japiny. Raila Odinga ne nigi interest ma japiny ma bende iyudo ka jowage temo timo to ok donji. That's why accommodating mondo mi gibed kumoro achiel an kipacha bedo matek unless ne gidok chien ma ji dok e drawing board ma giloso mondo mi wabed gi strength kwa dhi ahead of 2027 elections. And kamano timore to kwa bi dwaro kata weche mag zoning ma ji wacho gi, nikech wabro wacho ni kati bi mana gi party mane kati bi gi mane ODM nigi ground mare kama kata ukel to wabro yombo. Yes. So issue ya zoning, do you support it or not? Zoning an kata nitie kata onge I'm okay.
Okay. Because gimang'eyo ni sama iwacho ni dwaro zoning, the party machielo bro wacho ni luorogi. In fact, gibro mor. Yes. Ni kare wayungo gi kare wayungo gi sana. Yes. To in the other way round, bichak yudo ka zoning ni en gimoro mitimo mondo mi party ma kanyo ka koro luo ka wan gi ODM oyud chia kabisa. Yes. Tiro gomiyo ker kata UDA ok dwar gini nikech adiri mar wach kopo ni jochung' mang'eny ma ja UDA nika, ja ODM nika, ja moko go be nitiere to ji bro wuok te mondo dhi ogo kura to joma wuok gi te the common denominator maduong' en president. Koro joka wacho ni kopo ni jo UDA kochung' jomoko ok dhi e polling station. Iwinjo kanyo magi be they are right nikech gidwa ni mondo President Ruto dogo bede tam machielo. Yes. To jogi wacho ni ka jogo biro chal ka gima jogi osedonjo e iwa ka kabisa ginyalo bagowa. Kora paro ni zoning ni either if it is there to me ka entie kata onge ji olos ground wuowa gi japiny kata koponi olos ground ni kamano jayudi eko biro yomba maler. Then the next thing any ODM be koro dhi chuno ni mondo watim right nominations. Yes. Mano be gimo sebedo ka enyowa kabisa nikech kok watime mikao anadhi achung' like anavae gi ng'ama duong' na mosebedo mang'eny. Koro samoro ODM no ni mane ng'at gi magidhi miyo ticket tato jopiny ohera. So the moment rombe ng'acha ticket ja UDA ma nigi japiny ok oyombi. Wach moro wachore ka ni ng'eni kinde mane Raila Amolo Odinga ngima Raila ne ting'o bat malo. Kose wacho ni ng'ane makoro wawene kato ng'ane in koro yayie wene ng'ane to jopiny no se believe ni gima Raila wacho is correct, gima Raila wacho is the omiyo joma ne osepangi gi ODM endo to dhi makana ne jopiny ok roe kanyo to jopiny loko mapach gi ni wan wakia pingo baba. So mae gima ichich ni nyalo bedo ni kelo luoro kuom duond bucha mar ODM ni maybe gibiro chung' moso jotelo matiyo already samoro gisebedo ka gitiyo maber ne jopiny. Therefore ka gibiro chung' to kendo ng'at machielo ma samoro gineno ka jopiny koro to ero ko biro gi UDA to nyalo yombo gi. Do you think this is the truth? Tie luoro moro ka iri ma samoro jotelo gi kinyalo bedo no luor godo to ng'ema bro miyo jopiny ok yier jotelo mabeyo. Brenda wadoga ne chien. Yes. Piny ma Luoland ka ywak to sebedo. Mana diera. Kendo ywak osebedo mang'eny ma kata mana jotendo mane telo sani ong'eyo. To koro kane yien mano mako gi nolwar to nyaka yud ka koro buok nitie. Mano wawacha maler buok nitie nikech wan joma tindo nwa onge. Sani koro wabiro tiyudo ka ogai mar ODM ne entiere gi juogi moro. Raila ne en Raila kaka en no ji kiae ma kata samo jomoko pod kiae nyaka sama thoni. Kenya do kata dayo muti ne lawo Raila ma kata imo lawo ne Raila onge. Winyo Raila biro to se tedo kuon moseumo ne nyithindo kanyo dhi Raila. Koro nitie gik moko ma people ochwegi godo. Koro yudo ka gini no affect japiny. Kech yudo ka ng'ato is loyal en loyalist mar party adiyo jakombe no ng'ani osebedo koda. Tiyudo ka kosa moro tiyo kaka timo ne timiye ticket. Ma kata koro PM ni ok obed PM kaka onyo beni ji PM tikwano mbula achiel adek ma ng'ani yombo wadgi. Ne timorega okoda pando. Yes. To koro onge. To joma ne godo man joma no sedhi obedo godo gi mano sedhi okaw positions gi kech ng'eni kisebede kom kanyo ng'ama dhi goli onge ni sebede. And that is what we are crying about even as the youths. Ng'ato kosebedo kachoda mana ni en nyaka chieng' ma kopo no wuok to we nyathine kata nyathi waigi. Koro eyudo ting'o bat sani nyalo bedo maonge. Waduok wach ni no. Wadhi bedo maonge nang'o. Jating' bat malong'o mane ting'o bat ma winj ting' bat onge. Baba Raila Amolo Odinga nosetho. Sani kata mana mama ma bende governor wa ma bende ata dwano dhi joto tam Gladys Wanga kata odhi oting' bada nyalo bedo gi effect but samoro effect nya bedo matin. Koro ting'o bat noketho siasa ma ka Luoland ka kendo miyo jomoko nobedo comfort zone mwach mane an kasedhi aneno baba dhi ting'o bada abiro mana dhi Nyalodi but sani taparo no dhi bedo maonge. What if ka what in ja ODM ni yes. Chung koro tiko mar ODM what if ka by any chance or maybe okay yudo tiko mar ODM will you support ng'ama oyudo tiko mar ODM or so will you come as an independent candidate or maybe join another party? An kaka sani an kaka wiki nachako wachna ma siasa ni mana dwa 27 nachaka 2023 to
mondo me duok penjo nino gi sani an madhi yombo and I don't believe ni ng'ato dhi yomba yes kech kalure gi ground kasa mawuok kodi ni every 2 weeks every weekend kata masano winjo be nadhi dala okay koro aloso ground ma I believe ni gi sani to candidates ma kata madhi chung godo Brenda gin ji madhi aboro to ODM wan ji ariyo yes one gi the incumbent and myself to kwang'iyo all the perspectives ane madhi yombo to kopo ni oyomba mabende nitie okodago matek ahinya kopo ni oyomba mabe ok dhi yomba okadana wach mayamo but kopo ni oyomba we support the ODM guy the ODM person but the ok nyalre nikech ng'ama dhi piem godo en ng'ama wang'eyo tamba ng'e standard na but and the ODM no bodhi direction no to mana kopo ni gi consider and gitimo the right thing mitimo ni right nomination mabe dhi chuno gi sani kaluwore ni piny tek mbele ka makopo ni ok oyiero the right candidate to udong' ulalo komno so gisani waneno ka duond buch siasa mar ODM ywak malich mokalo nyoro ne gin e media and oburu ginga bena sendo ko siwuoyo gokinyi sana pano wuoyo one of the media houses otek malich mokalo ne ODM kendo giywagore ni tiere kaka koro to duond buch siasa mar UDA mane gitiyo godo broad based keny ni koro to wuore divorce oseneno already divorce koro to seneno and one of the things magiywago en weche go mag zoning mabende waselose to giwacho ni nitiere disrespect moko kata weche moko ma jotelo moko mane duond buch siasa mar UDA koro to sebedo ka wacho moko dhinegi e yono makare bende ODM ywago kanyo ni nitiere kaka ker ma pacho kae mano Dr. William Ruto the president nitiere kaka koro to is trying to lure some of members mag ODM mondo bi ochung gi UDA. Mar UDA. Yes. Do you think maybe the president just doing maybe utemo manatego duono buch siasa mara? What do you think? Is this really wrong? Yeah, ada konini in any marriage kata keny mora mora nitie personal interest. Exactly. Sama kata koronia kendi for example wan ka lakini in bende in gi dalau ambe an gi dalau koro kata keli dalawa to interest madala wiyo kwilgo in fact yudo ka ing'iye mang'eny moloyo anga kela wacho mano en ni in as much as jogi nitie coalition ne gitemo loso pok no loso lakini but ng'ato ka ng'ato to dwaro mare politics and interest mari kendo kwang'iyo last election UDA no chungo candidates in across all the 290 constituencies. Man is the fact. To koro ere gi musetimo kaka ODM sani manyalo convince gi ni mondo gi slash almost more than 80 or 100 constituencies ni kigi kete e jogi. Koro apani winjruok onge ka. The main issue ka en ni winjo beni wabedo gi democracy to me. Well, ng'at kata los ode jiodhi competition. Kenya ka we have a problem. Adana koni brand. The problem one godo en ni joma are already there ok dwar new people to get in there. Kendi yodo ka koro UDA gi most of them ochungo young people. Yes. I'm not afraid to say that. One where in my ward we have very young UDA candidates. Ma kopone miyo kata maja duong moro kata ng'at moro mosebedo ma jiolgo. To ge kawo komno. Ge kawo magedhi godo. Kora pani gimoburu kata jotendwa wacho en ni gidwaro wach zoning ni is the problem. To chal ka gima jo UDA odagi wach zoning ni. Then jibe ya ODM donjo kanye e UDA. Koro the only thing winjo be ni wapenjre ni tang'o momiyo ji weyo duond bura ma duond od bura maber ni this good political party. Yes. Ang'o miyo ji weyo owinjo wadog to wang'iyo ni jogi wegi ni nikech ok believe in nominations. That is one. Number 2 jogi wegi ni nikech structures mar ODM chal ka gima ok ber ahinya. Nyaka sama wuoyi kodi ni president noseluongo all aspirants from joma gombo dhi bedo dwadhi chungte gi UDA from MCA to president himself ne giseluongo modhi state house magi wuoyogo ma ji ose register. We've not done that as ODM. So yudo ka ji neno ni kocha jokar focused yudo ka jomoko kuma is focused ne magiero gima bere ma ji ohero. Yes. Koro to me there's still time. Let ODM restructure itself. Let ODM sit down, be get involved. Like for example,
sane ni yudo ka MCA makelo election alai no kondiko kacha ni ere kaka wacho ni mondo ji obed gi democracy to sani youth league mar ODM is led by somebody who is 41 years. Mano is a very genuine question. Koro yudo ka itimo gik moko ma ok kare. Wawa ngadi matin. Yes. Kapro ntiero tieko wacho ODM ni. Yes. Penjo na mogik pono ni winjruok ni okobedo. Pono ni koro winjruok okobedo. Should ODM feel a candidate for the presidency koso the which direction mineno kaber kadwano bisa mar ODM o approach koro 2027 election? An nyaka sane nokunjo be kani ODM wacho tuta. Magi sebedo kage wacho. No winjo be ni wan gi candidate wa. Kendo nitie ng'ama wadhi keto madhi bedo president. Mano an kipacha. To kata sani kumochope ni koro chuno ni wadhi bedo presidential candidate. And who do you think is the best? No, that one can be done. They can come and sit and get. Okay. There are so many jogging in. Kata mano Buru Odinga nyalo bedo president. Presidents king'iyo oko kae ntiere ma aroba 80 years. Yes. Ma president. Koro penjo ni no en ni nyaka wachung president wa mano winjo be ni wachungu. Then opposition onge kabisa. Yeah, as at now no winjo be ni wan gi presidential candidate. Yes. Ma wadhi godo ma koro kani luongo wa e table kata kopone UDA dwarowa to gido ka koro wan joma full kendo set kendo jomo kata function ma se full na Babu Wino kendo function machielo lenda gi bedo join together. In fact giri wore kanyakla koro lenda gi gite one umbrella chiel. Then wawuok oko motegno makoro kata kwadhi wacho zoning to jogo winjowa. To sani kech koro wayom pok wategno nitie lenda kiani lenda wanawake lenda wanaume lenda kianango mago koponi joka ng'iyo to neno kwa weth makata koro kata waonge to pod ginyama kao piny ka kelie siasa ma Homa Bay. Yes. Where do you think Homa Bay County nitiere sani wechoge mag siasa? Homa Bay okwan marach ahinya. Embe kacha chagi manena ma democracy ni makodhi bedo kacha. Democracy. Yeah. Homa Bay wasebedo gi usual leadership moko mana temo nyisika. Kendo iyudo ka gin joma ni kacha mokwuoki. Homa Bay medo ka ng'ato jomogurore. Ng'ato sani kwayo tam ne marabich as an MP. Kendo wacho ni miaura mia marabich no. At the same constituency. Same constituency. Dhiringo di marabich. Odhiringo marabich. Nyathiwa ji to ng'eny. Ji be nitie moromo. Ng'ani be gimosatimo maduong' malich ahinya be onge. Yes. Koro oponde bwo party mineno no wuoyeni. Ni mondo kobiro so long as no mako ticket no. En osedhi. Koro Homa Bay to nyaka wakele changes moko an ke pacha. Yes. Mar party but i party ka ntiere party members ji mane i party mar ODM ka manyalo bedo leaders. Yes. Leaders ma pile ka. King'iyo all the constituencies ma Homa Bay yudo ka jogo for the last 15 years gin pokolokgi. Gina MP kendo sani pod gidwaro MP. Pod gichung gidhi mana dwaro MP. Maybe jopinye mamiyo gi jopiny neno ka giber gitiyo maber. Jopiny wuondo. I don't know koni mano maler. Then number 8 japiny noero Raila Amolo Odinga gi party mar ODM. Kendo mano was a very big advantage. Yes. But as at now mana kaka nanyisi cha. Yudo ka japiny oriekore. ODM waero but individuals twada yiero dhano. Okay. Koro dhano ni samoro koponi umale i ODM ka. Yes. Koro daka koni gimoro kama dhi timore mbele ka. Ka ng'ama ne jogi ogone kura nomination okumiyo ticket. Ng'ani nyalo duogo kata gi independent. To independent ni nikech odhi duogo godo. Yes. ODM dhi lose nikech samoro the candidate maduogo gi independent is the best candidate. And sani sama kwalo mbulu teke moloch kinde mara mora nikech wan gi gadgets gi yudo ka ng'ani ga goya picha ka koro landa ne ng'ama ok oyombo no idhi yudo ka dhi bedo matek kod seriously. Koro Homa Bay governor is doing good work. Governor Gladys Wanga osekelo a very big difference. Wacho no tiyo tich maber kabisa. Mama kwa compare to me gi regime mar Cyprian Awete. Yes. For the last 10 years, the evolutions and one wachomo 15 years. Evolution 10 years ki compare gi 5. Less than 5 mama museti. Mama Gladys Wanga has done a credible job. Nikech odonje national politics gi leadership e ODM yudo ka lwenje goe mang'eny nikech omako migepe opogore. But kwa ng'iyo dongruok mar Homa Bay, Mama Gladys Wanga has done
a good job kendo anyalo miye 60 or 70%. Mention na some of the development project nyalo wacho ni the governor of Homa Bay County osetimo. One to me gome wacho mano nitie eye centers, nitie ECD centers. Mama osegero a lot of them. I don't know the exact number but there are so many. Kata mana an kuma yae kuma some kata Kisui primary. Yes. Nitie ma is complete sani. Kendo jogweng kanye magere nyithindo yudo tich. Tiyudo ka gino timo all the wards. Number 2 iyudo ka yore miyawogi. Gima dana wachi kata kapok adhi mbele ahinya en ni mama ber but nitie jomoko sana MCS ka they're not doing their job. Mama ong'eyo no winjo tim but winjo be ni unyise what is the coordination between the ward reps and the county government. Budget proposals winjo be ni oneno ni Kasunga Ward MCA no dwaro magi. Yes. Koro iyudo ka yore oseyaw but ok mang'eny ahinya. But mago ng'eni yaw depending on gima the MCA of the area is represented. So generally, Gladys Wanga as the governor of Homa Bay has done a good job. And I know in the next 2 years modongi. Yes. Koponi weche mang'eny ok omake ahinya. To oboro mana loso modong. Okawach ni weakness onge go hospital weche moko samoro yath onge. I just wanted to talk about that which mag theater challenge a county ma Homa Bay. So much challenge. I come from there so I know. Ng'eni piny ka gik maricho ji moro ga ahinya. Gimarach ji moro ga ahinya. Sana ka in gi jasiki moro to gimarach ne momoro ahinya kata wane siasa ka. Teko na wuok e nyau mar ng'ama piem gocha. So the strength of my opponent. Moko ma jopiny bende nyalo neno like issue mar health in Homa Bay County kata jopiny nyalo neno workers osebiro ka ywak over and over again ok chulgi kidhi facilities issues mag yath onge and all this. So kanyo kanyalo wacho ni maybe opponent matimo but en gima japiny be nyalo neno. Japiny neno kata na neno. Homa Bay I lost my sister last year. Yes. Kendo nabedo e hospital for some time kane otuore. Na neno challenges mang'eny. To be na neno ber manitie mang'eny. What are your suggestions? Ang'o gine miparo ni maybe onego tim mondo mi olosi sector mar health? No, sector mar health and mana the professionals, the workers, you know. Ka mama nyalo ng'iyo the welfare mar jotich. To sani yudo ka o confirm a lot of people in permanent and pensionable terms. Then yudo ka katibedo confirmed to nyaka chuli kokinyati. Pesa kodeko to winjo ka gidhi ng'anyo ema koro ketho nying. Koro nyalo kwayo kwani governor ma Homa Bay ong'i welfare mar jotich mag health, nurses, pharmacists, all those doctors. Ong'eni they are paid at the right time nikech health is very sensitive a life mar dhano. Ma health no koponi se take care of it tiyudo ka gik mamoko gi to koro gina ma koro donjo ng'ama ngima nyalo timo everything but ng'ama tuo to bedo gi chandruok mang'eny kamano. Weche go mag politics wuono chieng' timoro gi deputy governor nade? Do you think it was right for you Magonga to resign? Or maybe angeshikilia tu mpaka 2027? Politically Oberto bendo rach. Luwore gi kaka ng'ato decide noda timo gigene. But nikech ne en gi dwaro to ng'eni sano salando chung' mare. Odwa bedo governor. Samoro mondo mi noyud space mar go siasa ne nyaka no resign. But nowacho ni no resign because of Odinne. To kendo sama resign no Brenda nyaka yud weche meja convince go joherani momi we tich. Koro weche ma uno chieng' is a very is a good politician. Kwang'yo history mare. Osebedo even the best MP in Kenya sometimes back. Koro all these otimo but adana jiwa ni kata en chieng' moro bedo gi deputy mare. Ka olamne no bedo governor opo bedo gi deputy mare. To gik manoneno ka koponi timo neno marach kiko timne. To kan timo wacha moketone embe biro ketne mondo ki but as at now Gladys Wanga podo kapar kunyayombo koma governor. Ambe nago makura okawach mana wuoyo kende. Mano kihin kipachi kaka japiny. Kaka japiny. Ang'ene onyalo bedo governor in future but not 2027.
Okay. Yes. Mara kamano wadhi yweyo matin waduogo kanyo to ka wasemodho pi matin waduogo kanyo wadawuoyo about siasa koro ma Kasbunga Ward mondo mi wang'e ni to achiel ariyo adek mage ma bende koro to ichano ne jo Kasbunga Ward mano 2027. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma